participation mar ndalo 45 mondo giluongwa mondo ji odhi ogol paro. Aya waritane na wach makamano kaluwore ni wach makamano ang'eni nitiere nyim od bura maduong' gi sani to bende gibiro bedo ka gidok e tich kaka senyisi nyaka romga jwang' chieng' tarik 13 mano mar juma mabiro. Wach machielo mandek bende walosi en kaluwore kod lwasi ma bende Chuk-dar makama gitie nikech Chuk-dar ema bende ka joma undo ach kata mna ne omonjo nikech Chuk-dar tiyo kuonde mopogore opogore. Awach kuom ranyisi dukni madongo kata mna malls waseneno joma undu ka bende biro kata mna monjo Chuk-dar doge mirado gode gate mokwongo. Na nitiere ga paro moro mar mondo mi Chuk-dar obed kod magina. Paro nodhi molal Meru aken kaka jolonye sekta mano mar arita nukawe nade bende pod entiere gige arita ma bende Chuk-dar nyalo bedo ni geng'ore godo ne joma undu. Mano be Fazule mane wacho oonge chik. Kisomo chik oonge chik. Dagom ni wawacho acha gima nie chik. Gik ma onge chik wawerego bunge nitie koloko chik to wabro luwa chik. Bendu paro ne nikech Okeyo ni socho motelo ni inachiel kuom jokanyo ma bende nubedo muloso chik ma bende gayo sekta mano mar Chuk-dar mar jigegi. Bendu paro ne okang' nikech piny dhi kalokore gik moko dhi kalokore kata mno chumi bende dhi kaidho higni 10 mokadho gi sani ko chumi bende osebedo kata mna kalokore yo makoni kod kocha. Bendu paro ni kinde osechopo ma bende un kaka jogo eko ma bende nitiere sekta mar arita ahinya mago mag Chuk-dar ubede kendo piny une chike mamoko ma bende nyalo biro godo ma favor kata mna maketo luasi obed makare ni Chuk-dar e pachoka nikech kila kitu koro onge chik. Mana dier ok ni kila kitu onge chik Sharon. Moko kuom gi nikech moko kuom gi onge chik. Ok ni kila kitu moko kuom gi onge chik. Kidhi Uganda kae kidhi kata Chuk-dar nigi magina. But onegi ng'e ni Uganda osedhi through transformation malich ahinya e wach koso bedo gi arita kwe maber kata lwasi mar arita kwe maber. Uganda osebedo gi koko mar bunde piny maru higni mang'eny mati koro gidhi gi ng'eyo ni bunde en ber miritogo ji. King'iyo karwa kaka wuono kende kata mano bila mawatiyo marito wagi. Iseneno weche mag bunde makiny ka kiny mae ndi nyogo nyawadgi mae ogo jaode mae ogo nyithinde mae ogore psychosocial support nyaka pod tim mang'eny but ayie ni onego jibedi monde wawuo kuonde achiel en gima onego timi na first manner inyalo wach ni 0 to 7 years compliance first compliance of 0 to 7 years. Ing'yo ntang'o mirito ka to ere kaka wanyalo keto to amari wang' en kure bundni gi wang' iketo kure en mbaka ma waikore goyo en mbaka ma wanyalo goyo en mbaka monego go. Kada mna tiegro kaka yo makare kaka ginyalo kedo gi joma undu kada mna handling ngene kada mna kaka jo Chuk-dar bende nitiere gimoro ni customer service nikech wan customers kumora mora medhi obed sikul kaka gi handle clients kembe mopogore. Aparo ni eri kwadongi batine dakika 15 mar mondo mwatiek twak makama somo kuom ote kendo kasto wang'i now which way forward kakoro kuma wantiere ni lesena mag kembe mag Chuk-dar mag ji giwegi ochiko nyaka sani koro wachre no semagi koro gitim nang'o asema no moko kuom ote bang'e koro wang'i anena koro yo mabende nyalo riego